No biro nikech mondo okony japiny. Kendo japiny no ng'e nitie ber madhi wuok wach mar devolution. Nyaka sani kwachako 2013 makone wachako winjo ber mar gini makone nochakre koro chako tich ayanga. To tigi mane japiny paro nubro betie. Kendo tigi mane waparo ni wabiro yudo kokalo ber mar devolution. Nyaka sani nitie gik mwaneno kadhi maber to moko to kidhi maber. Wadwaro ni osuptende wadwaro mondo yien obedie. Kidhi osuptal kituo onego thiedhi onego mi yath kata kudikri yath onego inwang' yadhno kumidhi nwang'e. Wadwaro ni nderni mondo obed mabeyo. Nyinga iluonga Lucas Otieno Riedi, ajadak ma SIAYA. Kawuoye benefits ma devolution osekelo e SIAYA County from 2013 to date. Devolved functions manentie from the national government. Ne wan agriculture, education, health, land. To wan kaka jodak ma SIAYA nitie ber mwaseneno to kahinya kwawuoyi services kaka gik moko kaka land. Sani wayudo ka ji dhi devolution okonyo ji nyalo kawo kata title deed iyo mayot. Gisavwa machiegni omiyo wago erokamano nikech devolution nitie e counties wa. Ng'ato kan gi search nyalo search lope yo mayot, title deed onyalo yudo yo mayot. Kwadoko education bende nobedo devolve ma wan kaka ECD schools nitie mobedo classrooms obedo constructed oger maber ahinya kabisa. Sekta mayo japiny en kaluore kod thieth kod somo education. Ma thieth ma SIAYA County ok ber. Ang'o momiyo awacho ni ok ber? Nikech inyalo wuok kata idhi e osiptal, to osiptal kanyo kidhiye ikoni nyaka ibed gi SHA. To SHA ni mondo inwang' ni in gi SHA nyiso nitie thieth moko ma nyaka timni ka chande, seche moko inyalo nyisi ni SHA mari onge pesa. Koro ok ang'e ni pesa mwachulo per month ni odhi ka kanye. To seche nikech inyalo wuok ni idhi thieth kata idhi nyathi thieth inyisi ni SHA mari onge pesa. Ano mago gin moko kuom ywak ma bende jopiny pod medo